nya Steve Biko weche thoth nya mantiere kar kanyo to gin penjo maloyo duoko ma wantiere godo kar kata ngino mondo mwadhi bele kangi mara angina una bende kuonde mamoko ka jopiny osechako wuok oko alwora ma Ugunja kendo kapod wantiere kar ka kod Jay Bonyo irango ma en kar chung' od bura man gi joluto ombulu moyo 60,000 to jatelo mowuok e lemono ma en Opiyo Wandayi kano yiero mokalo noyudo kwano ombulu maromo 30,000 gi wiye mano nus mantie ka jok mano luwe no kochopo kata 10,000 kirango mane yiero mokalo sani jok mantie ka jok mochopo e line osetieko mowuok mbele podo ka podo makre koso mbele ka to poko chake Clovers gimitemo penjo en ni to ang'o momiyo mbere king'iyo pichni mwayudo tudo ka ji osepange laini mang'eny gokinyi to kwang'iyo Ugunja to Biko wachonwa kanyo ni kijana moro achiel emosechopo to sani saa 12:30 to kipime maber kaka iwacho ni masani en jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi noyier jaod bura ma Ugunja gi kura 30,000 jogo mondikore kura Ugunja gin 60,000 gi wiye. Gima mano temo wacho en gima wadok e chien kana watimo analysis mar yiero mokalo ahinya to Kaluo. Kendo nyalo paro kana watimo sigana mano tim gi Chris Owino mano koni ne nitiere kura karibu 700,000 mane onindo Kaluo. To mage mineno ka sani timore ang'owa Ugunja sani. Pogi chiyo. Nikech chalo ka gima jothuru wang'eny ne sama ji dhi ombulu ka ging'e ni ng'ato nitiere machal ka gima oseyombo. To koro gin ok gidhi, ok giwuogi mondo gidhi luto ombulu. Gikoni Leo nosekalo wan warito mnano lande. Gino wasekao. Mane matimore. To mae ema hinyowa nikech abed ni wawuok chon. Twago ombulu chon. Twaringo wadoge tije wa chon. Wanyadhi maberie mokalo nikech sami mondo mi go ombulu no. Iwe odiechiengi bedo gi nafas malach matimo gigi mamoko. Nikech kapok ichopo sani to koro kang chopo saa 4 midwadhi tidhi yudo ka ini chalo wuok ka nyaka Sidindi. To ini idwadhi ni akaw dakika 15 mondo ago ombulu mondo adoge chiro. Tiyudo kidwadhi pango laini kata saa 1 to chunyi gore kendi chaki wuok idok ni ang' naduga check saa 8. Saa 8 no bende nitiere mana jok mang' wacho ni an bende okadwa mondo ang' nadhi saa 8 kichaki idok tiyudo ka laini bor. Tikono kanyal rito. Arito manade to wan jo ODM wasekawo, wan jo UDA wasekawo, wan jo Jubilee wasekawo. Koro ibedo ni okigo ombulu nikech saa muoyo mari. Emomiyo ber ka jowa duto nyalo wuok sani, joma ni Kasipul, joma ni Ugunja, giwuogi mondo gigo ombulu chon, mondo kata kang' bedo ni koro jo IBC obeta beta rito saa 8, rito saa milore ombulu tikweno. To yudo ka gin ne gisetieko, ma gidhi gidoge tije gi mapele pele giyude chiembgi matinende. Nikech kawuono bende wacho ni en odiechieng' no moke ma yweyo en odiechieng' tich nyaka go ombulu kendo dok kachiel kachiel. Ka warango kama chielo mantiere yiero madundo ni nitiere Kasipul.